Ten migao mochung' ne weche tuke no bagoromo ma tend riwruoge matayo tuke mopogore opogore no yore pacho kae magawa mar Radisson Blu buore Nairobi. Kano wero mono jatend migao mar weche tuke Ababu Namwamba nalero ni weche mag tuke nyaka koro ojiw motegno. Kamano e yorno makende manyalo ywa omenda kowuok e migao mochung' ne weche omenda kaachiel gi kembe. Romo ma kawuono bende norango kenge ma migao mar weche tuke osegoye tawo weche mag tuke ka riwruoge bende koro nomi thuolo mar twak e midhiero kaachiel gi okenge monego go mondo mi ochier motegno weche mag tuke. Kwayo koro med chwal ne migao mondo mi odhi nyime gi siro weche mag tuke. Higani Kenya biro yore tuke mag Olympics piny mar France, tuke mag All African Games, tuke adhula mag manyo tiko mag tugo tuke pinje duto e kind mamoko. We made a commitment in that forum that we wanted sports in this country to be taken seriously. In fact, we said we wanted sports to be an industry just like any other industry. If we want sports to be taken seriously, we want Treasury, when they are calculating budgetary allocation to various segments of government, to treat sports as a serious industry that deserves funding in equal measure as other segments of government. And I want to thank you that indeed, for these 15 months, we have traveled together. I want to thank you for the support you have offered my office and the ministry. We have achieved some incredible feats together in these 15 months. And today, we wanted to call you here to look back and then project to the future. Kenya biro